iketo solro mari tilero kod pin number mari nyakwana mga juang. Erokamano ahinya kuom winjo wachni, erokamano ahinya kuom solro mari. Lamne uru familia kaachiel kod jowa te ma bende wito wede kod osiepe, waketgi e lwet Jehova Nyasaye, kendo jowa ma dendgi lit wamedo kwayo Jehova Nyasaye orie bade mar ng'wono kendo mulgi. Jomadongo, piny orutoru mana gi mage. Masira mag wang' apaya odwa jimbore mokalo e weekend ni kende, nyowa wito ji maromo 10. Moro chako timore Nyamira, kendo moro chako timore area mar Chabera kanyo. Magi te timore ka okinyi ma kawuono wachako chiew kendo ni bas moro mating'o jowuoth manyo dhi Kisumo be ochako yudo masira moro mar ndara but Nakuru ka. E kinde makoro wasetemo kaka Ramogi FM gi Ramogi TV, nyocha wan gi chenro mar mbaka romo kaka ne gitwak bedo gi arita maber e wang' apaya e kinde mag sikuku ni Ken Muga. Paro no chakore kwa ome gi chien ne wadonjo odira ka owito jatelo machon mar migao kendo ne jaod bura mar Lugari kinde mokalo, Cyrus Jirongo. Mang'eni dana ma Peres kata mama kuma entie cha nong'eyo ni kinde moko ne giluongo 500 ni Jirongo. Ken iwacho ni dau emong'eyo gi mama in wach Jirongo ni ne antie to pod 500 nok nyalo donjo lweto. Oh, ni mako mana ndururu gotonglo gi Simon kang'eny. Koro seche mo pare tho mara osendo CJ kata Cyrus Jirongo, to wang'iyo ni tho mare nokalo kuom masira mar apaya. Koro mane kama ne wachako godo e odire yo ma ok ne kare. Kendo ne kwadonjo e Ngeso, to tieno no neno kama masira machielo chako timore e Kerenyo. Mano ya apaya makoro mochomo dala gi Fred Ogweno kocha. Kendo meno ka ji 8 nowito ngimagi kendo ji mamoko pod itimo negi thieth e osiptal. En nyamburko mano ting'o jowuoth ma bende ne wuok Nairobi koni kochomo Kaluo. Gini sani bende ji dhi ahinya Kaluo. Ichaki neno kendo ka pod ok wago to masira machielo chak timore kar sa 2 mar otieno e gwenge mag Chabera. Kendo meno ka ji 10 nowito ngimagi kweth mar ji mano kodesa matatu moro mating'o ji 14 ka gidhi godo e arus moro Kakamega County, kendo ka ne giduogo to magiyudo masira makamano ma gituomore kod lori loche moko 2. Ineno ka mano pod ok budho to otieno kendo mapiny oruo kawuono ni endi achako yudo report mar masira machielo motimore e apaya no Nakuru kochomo Kisumu. Kendo mano masira mabende nyaka sani pod waluwo wang'eni te nang'o hie ma ji adi madibed samoro yudo hinyruok kata midhiero madibed no otenore kod masira makamano. To bende mana giko adira achiel ni ineno kata ka wan achiel kuom derepewa maiye ka bende nche ne oreko dhi mana pacho koidho nyamburko machielo, to en bende nyamburko margi nche ne oyudo masira mak mana ni kuma maber ne gitony kendo waduoko ne Nyasaye erokamano. Koro mano nyisi ni e giko adira achiel ni wasebedo kod masira mathoth, kech mago mana gin mana mamoko ma jopiny samoro ochwalonwa ripode magi kata obila omiyowa ripode magi, to nitiere mathoth ahinya ma samoro pod ok wafwambo. Koro ok wanyal keyo nikech ok wang'eyo kuonde ma gintie. Tang'eyo ni nitiere samoro jo apiko kuonde moko, jo wuodh tielo kuonde moko, nitiere joriembo ma kuonde moko makagi kacha mase samoro e giko dira achiel onogo ni jomoko wite ngimagi, jomoko yudo hinyruok, jomoko samoro koro nigi midhiero mopogore mag wito wedegi. Koro aparo ni ok obedo kod odira maber. Ting'eni mae pod en mana chakruok mar wuoth ma dhano chomo godo dala, samoro jomoko chomo godo wuodhegi, jomoko be wuok dala kabiro e bombe. Juma makoro wadhiye ni en juma samoro ji biro bedo ka dhiye ahinya pacho, to gi chakruok mar juma manyien. To aparo ni kaponi oganda oko gore peksen e chunygi to kaachiel kod alworagi, to wanyalo yudo kwan mar ji mathoth ahinya manyalo bedo kod midhiero e giko higa ni. Koro aparo ni en luongo makende ma owinjore bed ni oganda luongore godo mar neno ni wawuotho e dhok achiel mar ritruok e apaya. Kendo en ting' ma ng'ato nitiere godo kochakore kuom jawuoth, odonjo korko kaka kembe mag nyamburko mating'o jowuothgi, odhi korka sirkal mano koro ng'iyo obila marito ndara, to kaachiel kod apisas mamoko manigi ting' marito ndara moriwo koda ka apisas go mag
NTSA kod mamoko. To ka bende ting' nitiere ne jogo mochung' ne ng'iyo chal mar ndara ahinya to nderni ma wantiere godo be gin e rang'iny mowinjore. Jogo ma ochung' ne go peksen mar nyamburko miluongo ni sama itimo gimiluongo ni evaluation inspection mos mar ng'iyo ni nyamburko ma ikete ndara gi bende gichomore kod dwaro mar ndara. Koro NTSA bende nyaka konywa korka kono. Koro aparo ni en ting' ma sani ji te nitiere godo kamoro amora ma gintiere. Ang'eyo ni kata mana e skunde ma nyithindwa some sani giloro gintie pacho. Jopuonj osebedo ka tiyo matek mar temo puonjo weche motenore kod ndara, kaka owinjore bed ni itiyo kod ndara, kaka owinjore bed ni dhano ritore e ndara. E kinde mane wasomo cha en achiel kuom gik mane ing'iyo ahinya mane inyisi ni kapok ikalo ndara ikuongo ing'iyo korka cham, korka chich, kaeto ichako ing'iyo korka cham kendo kineno ka piny ler tidhi to pod ichako igo machiemo mar ng'iyo ni kik dibed ni samoro imbekni e ndara to nyamburko moro biro. Ang'eyo ni puonj bende sani nyithindwa nitiere godo mong'eyo ni ka idwa kalo ndara ting'eyo ni kae iluongo ni zebra crossing kama ogore alama mar rochere go. Koro mano en ranyisi makare ni kaponi magi osebedo katimore to nyithindwa bende nitiere kod ng'eyo, nikech sani nyithindo bende nitiere pacho to gin bende wawitogi. Nitie masira mane otimore manyicha ne walando ka manyicha timore Homa Bay Nyangwiso kocha. Nyalo paro ka nyicha ne oting'ore apiko kendo nyicha ne nyamburko ogwegi kendo ma neno ka achiel owito ngimane, mamoko bende pod odhi nyime kod luoka bende ngimagi dibed ni koro ni kama ber. Koro en ting' ma ji te nitiere godo kamoro amora, kopogore kata kod lam ma ji tiyo godo ni kata mana e nderni manie kor gwenge moko maneno ma otimo buru ma samoro jomoko neno mane gina nderni andera gi kuon gi ma samoro ng'ato riembe apiko modhi otuomre bump moko ma samoro bende tiji ochuga e kor ndara gi mong'ielre oko ma masira bende timre mana kamano, ng'ato samoro turo ok nyalo chako malo kendo. Koro en ting' ma ji nitiere godo kamoro amora ei kor gweng' nyaka ei bombe ma wantiere godo gindi. Koro mano e chal mar wach gi sani Victor korka weche mag masira mar apaya. Wach malit ahinya omedo kwayo